money ma jogi produced to the country. To un kaka jood bura ahinya to jo komiti mar thieth usetime ang'o? Ke jopiny hinyore to dak wasewinjo kuwuoye wachni maler. Usetime ang'o? Jopiny hinyore to dak wasewinjo kuwuoye wachni maler. Usetime ang'o? Nwaluongo CS ma wanyisogi ni gibede mesa kendo giwuo. CS en lwet jatelo maduong' cha. Gima no anticipate ne odhi advise the president ni this thing needs more than me. Ingeni ka gimoro pek moloi to you come to terms. So president should have taken over from there. Nikech mondo mi giwinjre treasury nyaka bedi ne gi pesa kata nyise kumo kawe pesa. Another way magitimo go moko gi pio to say yud pesa to say chul. No nego dhi to that level. Koro wan kana okotimo mano. I'm sorry to say ni waseketo ni okonyal. Masani bende gima dhi e parliament kanyo en ni to igole oko nango. Iluongo ni impeachment. Maendi jatend migawo mar thieth miluongo ni Susan Nakhumicha udwa golo oko. Wadwa golo nikech kok inyal, what do we do with you? Kata bedo ni waonge gi numbers to we have a say. Mano ingeni level mar incompetence mok inyawe. Koro as committee wan wasene ok inyal, and other members have taken it from the General Assembly. I think Owino is running that process. Mondo washow ni in kok inyal to negibed tenge. Nikech negotiation makamago chakore gi cabinet minister, oluongo ni cabinet secretary. Tiriembe nang'o to mbaka nyo omoko nyaka gi Public Service Commission be nito neno ka jatel Public Service Commission ni kanyo, nito neno ka Council of Governors bende obiro to twak otamore. Ang'o miyo jatend migawo mar thieth ni ma Susan Nakhumicha ema koro rwako jok e ng'ute? Gine magiketo jog ni kendgi nikech nwakoni kani devolution obiro, devolution no devolve healthcare system to county government. Mano nengo bed ni ki devolve function the way mobede devolve no to pesa ka bende tema ng'owa luwe. Koro national government ose mess mabor. Mokwongo ne ging'iewo mashinde gichuno go county government. Koro mar ariyo ni nyoche gichulo gi hire jomoko ka to gichulo. Gine ma gikawo load no kendgi giwegi. Ka gikawo pesa gidhiro ne joka. County government would have been very comfortable mondo gi negotiate gi jogi. Onge tiende chulo salary from national government. Gin teach gi en loss of policy, capacity building, gi training. Mano nego gitim. Since nigi dagi nigi go gi major counties, ng'ut gi omoke wayani. Koro gin manyaka gi solve. Ka koro watigo wach mar thieth nikech adano wawuoyo